Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Zaira Mamlodo TV, amosini happy new year. Wane chendo no mokwongo maro halagero, chendo mabende wakelo ni higa manyien mar 2021. Higa manyien kod gik manyien. Pile pile wang'eyo ni joma chuo ema tiyo tije kata ohendni motenore kod wang'o gik moko kata loso mwandu kod chumbe. But odiochieng' ma kawuono ni endi arwaki mondo mi ing'e ni kata joma mine nyalo bende timo ohendni motenore kod loso gik moko kata mwandu mag chumbe ma bende dho ngere dendo ni welding. Madataye chendo ni en maruma pile Millicent Adhiambo machiegni wendo na makawuono. Nyingi ng'awa? Aniluonga ni Sally kata ni Lari. Yes, gombo ni inuogi noti itinye dwodi malo matin. Aniluonga ni Salome Malala, osipena luonga ni Sally kata min Lari. Yes. Yes. Itimo ohala mane Sally? Anatimo welding and fabrication. Chumbe. Gimoro amora things to do with bao kod chuma. Ohala ni endi ni chako karang'oa? Ohala ni nachake 2017. Yes. Tang'o manomiyo ineno ni ichak ohala motenore kod loso mwandu kod chuma midendo ni welding and fabrication? Oyudo ka matin kaduoki chien matin. Atiko high school. Atimo course moro matin. Manyo tich iyudo ka kawuono matin tich orumo kamano. Yes. Koro abedo maonge tich. Tan gi nyithindo. Koro ng'ato achiel kende provider ot tek. Yeah. Koro awacho ni atimo ang'o? Aluoko ni ji lewni. Yeah, atimo mondo abe ayud kaka nyithindo nyachiemo e ot. That's why na yudo nafas madhi Kisumu Polytechnic ka apuonjora. Bang' kanyo chaka matin. Ipuonjori bang' ndalo maromo nade kane join Kisumu Poly? Apuonjora for 2 years. Yes. Koro bang' tieko kokiwacho ni ichak ohala motenore gi mae? Atieko nagombo time, but nagombo time professionally. Yes. Yes, no kadwa nadhi apuonjora ni man go chuma matin mama duonga. Di school no konya ng'eyo kaka nya fabricate gimoro, kaka nya time yo makisasa technology. Yes, ani pinyo di technology gimoro amora obvious obedo different koro. Nobody near at least at team in a different way. That's why in this school bank kanyo adi attachment farm engineering. Koro bank farm engineering ka koro mana puonjora gik mang'eny ahinya. Atimo kaka lathe machine, anya tiyo gi lathe machine maber, achongo bushes go maber kabisa. Anya weng'o gi MIG machine. Anya wang'o trailer. Yes, body trailer, awang'o water bozzers. Mago mawang'o nyaka basket moko mating'o niang'. Mago gik mapuonjora ahinya kan farm engineering. Okay, erokamano ahinya. To koro tijni endi be nitie nying moro ma ibatise? Nikech ing'e ni ka ng'ato dwa chako ga gimoro, nyaka iket tag moro ma ji ng'eyogo niya, adhi ka ng'ani, adhi ka Sally Birunji kata adhi ka nying moro be nitiere? Yes, an aluonge ga ni Nyara. Tijani aluonge ni Birunji General Works. Yeah, kech watimo anything to do with metal and wood. Watimo steel roofing. Watimo, because nowadays you loke chuma timo roofing. Yeah. Watime in a special way. The technology mahai. Also roofing. Watimo water bozzers also. Watimo
trailers, yeah, watimo magote. Okay. Walo so doude gi drisni gi gates. Gimoro Kitanda. amora minyawang' Kata chuma. jiko. Matiende ni gini itimo gimoro amora minyawang' gi chuma. Yeah. To mondo mi ni chake, nikech wacho ni luonge kanyo ni nyari, mondo mi ni chake ni Birunji General Works. Be nitiere history behind chake ni Birunji General Works? Birunji and Bantu word means something good and beautiful. Yeah. With quality. Yeah. Koro imo mama wa oya Bantu land. Koro na tiyo gi word. Pero kama na inya mana kaka ing'e ni kati dhi school tida chako ohandi moro amora nyaka iketo omenda moro piny kata pesa mitiyo godo e chako ohala. In Birunji General Works kaindi mondo mi nilose mochakol kamae nitiyo kod pesa maromo nade? Nathiwa anachaka mos. Inyalo timo dwonde matin. Nachaka mos. Aparo nwa biro nwachake kwan maboleo. Malo but daima kucho. Yes. Kumo no antiere. Koro bang' kanyo customers wane yuak mang'eny ni wan mabor. Koro ng'eyo ndara maboleo chando kekre. Koro momiyo nwasudo machiegni gi customer. Wabiro kaka nigo to wabiro last year do mara beach. Yeah. Mwa shift goka. To kuachake. Kuachake gimoro matin mondo wantiere go. Dog inyalo keta rough estimate mondo ng'ato ng'e ni gimoro amora michako ok ochuno nyaka iket out amount of money. Na chake gi 20,000. Koro 20,000 ni yudo go mana kama tin nyiewo basics koso nitiyo kode nang'o mondo mi ng'ato kano biro ne nyalo kata yudo kitanda moro kuomi gi 20,000. Okay, inge 20,000 ni nok nyang'eyo masin, nok nyang'eyo grinder. Koro gima natimo. Adhi mayudo tich kamoro. Koro kono yudo tijni ti bing'e ni ya nili nwaonge gimoro amora, naonge gimoro amora maditiyo go. Yes. An gi experience but naonge gi tools. Gima natimo nadhi a hire machine, a hire grinder, a hire drill bit. I mean drill machine, drill gi bits magete na hire. To ne gin very expensive. But ngano ne charge a machine 1,000 dichi. Grinder charge 1,000 dichi. A drill machine no charge sing me bicho dichi gi bits mage. To na yudo tich matime for 2 weeks. So natiyo tijno bang' tijno kano room. Am duoko ng'acha pesa ne gi tools ge. Adong kajo gi pesa matin machako nyumba maga. Pero kama na yenya, iwacho ni nichako kod 20,000 kedi selero mwa kaka nichake, makaka ni hire machines manichako godo makanga to nobiro tok nyona koso gimadwaro. Pesa ni endi ni iyude nang'o? Nen savings mani save kuma nitie chon kata kani dhi school, koso nen hola mani kawe loan? No, man go nen ingeni bang' kanyo na nyisi ni naluko ni kata jili. Yeah. Yes. Koro ma pesa matin manayudo. Tase alafu jaduong be no konya. Yes. Matin save pesa mako matin ta akito iye. Kora wach ni luoko ne ji. Ngeni akanyo ka winj maler. Nikech nitie jomo tayo ga tich luoko ne ji ni nya chiwi dhi luoko ne ng'ato kiny kata dhi luoko e hotel. Ng'ato ok ne konyalo save moyud 20,000. Koro nyisa ni tich luoko ne ji ni ero jaduong' be nokonyi. Ni save pesa maromo nade nikech nitie janeno moro manie kucho. Onyalo gombo chako gimoro to kako chako ji otayo ga tije ila mag luoko ne ji. To ine wacho ni mano was part of gimano contribute mondo mi yud pesa mani chako go kangi. Inyalo puonjo ng'ato matin ni save nade kani luoko ne ji. Nikech ni luoko ne ji ok mi ji pesa mang'eny. Janeno malo ki luoko ne ng'ato ok nyalo pesa mang'eny. Chuli ka 300 odiochieng' kang'eny to ng'amo odewi nyalo mi 500. Koro sani to wacho ni noluoko ne ji momedo pesa no gi mane wuon kargi omiye mochako go ohala. Doher mondo lerwa ni mano luoko ne ji ni no save maromo nade to baba nokonyi gi maromo nade? Na save machupo 15,000. To gima natimo ing'e ni mili kidwaro gimoro inyatime no matter what. Yes. Koro nan gi bidi nan go siepega. As you know, and abe at this school. Yes. Lakini no kadwa ketra kacha
ni koro kanya tiyo tich moro amora kata maluoko ni ng'ata mondo survive. Yes. Natimo kamano pesa ma ng'ato miya akano ken siling 10 achama bich takana bich because nan gi target machako hala mabe anya konyo go mine moko be. Yes. Pero kama na inyazere Malolwe TV ageno ni puonjori okang'wa sechope ni iwinjo kanya de bisali wacho kani kano duoko ne ji kano gombo chako gire iwacho ni gimoro ka idwaro nyaka iti matek mondo iyude. Kano duoko okana bich to chama bich. Kamane kako winjore obed ndalo duto te ka itiyo owinjo bedni sama itiyo kikichamte kiyudo kan kata ariyo tichama boro kati kana biriyo tichama dik. Mana kamano wadhi mambele pod wane telo no mokwongo kapok wang'ado tinaer mar penjo ni ang'o ni hero ohala mar wedding. Ang'o ni yiere kilo edni duto te wan gi ohendni mang'eny ma joma mon timo ga. Kapod wado wang'ad kanyo matin tero Malolwe TV e thuolo ni endi aneno kasa mar telo mokwongo sema na ng'adore gi thuolo ni wadhi yueyo matin kasto waduogo e telo no mar ariyo mondo wadhi nyime kod question ma apenjo no endi. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula, ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha, waliopenda kazi wanakula matunda kazi kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Machiegni kendo zara Malolwe TV kwa dhi nyime gi chenro ma kawuono mokwongo higa manyien mar 2021 ma kabende an gi nyadendi Sally e telo mar ariyo ka wadhi nyime kod ng'eyo wuodhe kaka otimo hande mar weng'o kata loso mwandu kod chumbe niendi. Machiegni telo mar ariyo jaera Malolwe TV machiegni wendo na makawuono. Mana kaka na wacho chien kacha ni wadhi nyime kod penjo mana penjo. Ohendni mang'eny nitiere ma joma mono winjo tim. To in kaka Sally ma ng'ama miyo ni yiero ohala mar loso gik moko gi chumbe kata welding. Ang'o momiyo ni yiero ohala ma kamae? Kapod ati since I was young. Yeah. Ni wahero timo tije ma ng'ato loso gi lwete. Aparo ni gino babu ema noketo kumwa. Yeah. Because babu wane engine notimo mechanical. Yeah. To then gi garage mare. Kore kapod watindo kadwa loro school kwan class ang'wen abich ka. Yes. Onyiswa ni ubi e garage. To kwa dhi e garage, pinyo konyisi gamna spana namba beach. Gamna spana namba 12. Gamna spana namba 17. Koro tuwachako ng'egi mosa tuwe kas kamano. But as I grew up, Yeah. Ochopo point moro. Koro Kenya tindo mano obiro mola. At this school koro wabedo mabor gi baba ka. Yes. Lakini that thing was inside me. Na wacho chieng' moro kaido nafasi yakana puonjra gini. So kana yudo chance atemo kabisa magatima. Kona katika mane momiyo nalgi that ajmatimo. Pero kama na niwacho ni develop passion kuom tich mane baba timo kaka noro ugire neno ni gini ema koro imbe nyalo timo mondo mi okonyi e ngimani. En yo maber mane luwero kama na inya kwa dhi nyime. Daily work schedule mari chalo na dere kaka kichiewo gokinyi tibiro ka mipang tijeni manya ka ngiko dhiambo. An mama. Koro achungo kinyi. Yeah. An sapar ga chila sechi. Atimo tije ga mara watu matin. Kaka sani tino sedoke school. Yeah. I prepare gidi school. Biro kaya otish. Yes. Nyaka kendo go dhiambo. Ero kama na inya. Ere kaka yudo chiro kaendi. Ji timo ni referrals koso ji ong'eya ni Sally kata Biruch General Works ta loso chumbe ma kata kitanda makininde to kiwinj kata ka go ni ng'ew. Yeah. Jok moko kalo to neno to biro. Jok moko eno siepega. Yes. Gitimo na referrals. Kata jogo mwaseloso negi gitimo na referrals. Yes.
Yeah. For example, like December, kana aloso kitanda moro to client no ne this year. Otingo mo dhi go korgi during this Christmas season. Bang' kanyo 2 days, goche na ni kanye. Ananyise na ne workshop. Biro go wadgi onyisa na dwa the same bed. Koro be atiyo gi referrals be. Ero kamano ahinya. Birunji General Works kaendi omiyo ji adi tich. Indiko ji adi mikonyori go so initi atia kendi. Watiyo gi ji mandiko en ji ariyo. Yeah. One karibu ji ang'wen ka. But dagombo in future mondo expand obed maduong'. Ero kamano ahinya. Kaka ing'eyo jara mar Lolwe TV, ohala kohala of course bedo gi ber kata rach. To mondo mi ng'ato chak ohala, nyaka ochake ka en gi target ni gini biro konye kodhi mbele. Koro daher mar Sally mondo mi olernwa ni ohande ni endi gin achiedh nade mage kata midhiero kata challenges mage ma itudo kod ohand welding kod fabrication. Challenge mokwongo ing'eni welding and fabrication en tich mobedo dominated by men. Yes. Yeah. So as a lady in this industry is not easy because depending most of people bira ng'iyo itimo tiyudo sadi. I remember there's a time kalane client moro no biro penja to madam iyudo sadi time madhi slay ing'ado chuma Mano ne client madichuo to kaka in kama ing'ado chuma iwang'o chuma adwa neno kaka itimo. Yeah, but I love my job. Love my job so much. Yeah, koro atima. Ber mage ma itudo kod iwacho ni challenge maduong' en mana ni the industry is dominated mostly by men. Koro ji ok believe ni ng'ama miyo bende nyalo tima bila ni kapok adhi e ber. Inyalo puonjo ng'ata moko tenore kod wach miwacho no endi. Nitie joma moni nido ka ng'ato penji kanyo ni iyudo time sadi this late. Ng'ama miyo maneno wa sani kata nyathi ma nyako ma pod dongo maneno wa inyalo puonje nang'o kotenore kod tich ma kama endi nyaka ichak time gi experience miseyudo e chop sana. Anyalo seni teach and teach. Kiki gi bagwa teach. Kiki gi year teach ni man ganyati. No kanya your time ma this lady. Sa teach and sa teach. Yeah. To sa shughuli moko ben shughuli moko. Yeah. Yes. Koro kiki year teach and teach. Ngato kikwachi no okonya yudo time. Teach and teach, sa teach and teach. Serious business and teach. To sa timo shughuli moko go be inyati matim. Koro kotenore kod tich mar welding ni ng'ama nyako owinjo timano. Owinjo yier ni ma en mar dichuo koso owinjo ka en gi passion mar dhi timo kosa bila go to timo. Okonego bed ni giyiero. Yes. Okonego bed ni giyiero. As long as teach ma respect God. Okonego bed ni giyiero. Teach and teach. Yeah. Kata tinde waneno kata yawuoyi moko suko wich. Yeah. Yes. Kata one ladies wanyatimo wanyatimo tich mora amora. Yes. Yeah, as long as you respect yourself. Yes. Tijini dwaro respect mahai. Yeah. Tibo time maber kikiyer tich. Ero kamano ahinya Sally kwa dhi nyime mapiyo mondo sa kik ng'adwa kata mawawang'wa. Gin ber mage ma Birunji General Works ma itime welding kod fabrication osekelo ni ngimani nyaka ni chake. Osekelo na nikech tinde anyawacho ni anyayudo at least basic needs wanyayudo. Yeah. Alafu be anyayudo kata nafas makonyo ng'at moro. Mano make myself happy. Yeah. Kech anyayudo abe nafas makonyo ng'ama ongego kata ng'ama anya advice kata ng'ama kia ni ang'o monyatimo. Yeah. Koro kotenore kod ber ng'eno wala ichako mondo mi yud benefits. Koro benefits gi madaher mondo mi ng'ato ng'e niya ang'ama dhako kachako ohand welding. Anyalo puonjo nyithinda mayom. Anyalo nyiewo lo magere oda madage mana through welding mano. Koro mage e kind of ber magombo ni ler ne janeno mondo ne niya gimoro amora michako timo kikete chunyi kendo ihero kaka itime to nyaka kel lokruok e ngimani. Yeah, gimoro amora ma ng'ato hero ma ng'ato dwa timo nya miyo ng'ato bed gi lokruok e ngimane. Yeah. Because katiyo tijni inyayudo anya tero nyithindo e school maber. Awuon nanya
bedo gi basic needs maga madwaro anyalo fulfill. Yeah. Alafu anyatimo other things kaka manyo. Yani inyatimo gik mang'eny mikate ger plot ni dage dalani ber. To be in Birunji General Works ni osemitimo gik mang'eny miwacho ni onyalo mitimo. Aneno kodhi timo. Moko osetimo na to moko aneno kodhi timo. Mane madani dwani ni itimo no bro timo so sechako timo ni. Yes, there's a very big change. Okay, kang'iyo Birunji General Works ka aneno gik mang'eny gin mwandu mage minyayud kari mar ohala kaendi ma ka ng'ato neno to wacho niya Birunji General Works kacha kata Salisha nanene e Lolwe TV anyalo dhire yudo mage ma inyalo kwanogi ne joneno king'iyo kamera. Yeah, kibire workshop na wanyatimo ni wanyaloso ni anything to do with the steel and wood. Yeah. Waloso steel roof, watimo steel roof. Watimo wagero water bozers. Yeah. Yes. Waloso basket mag ting'o nyangi. Trailers mag ting'o nyangs go. Watimo. Waloso gates, waloso dhoudi, waloso kitanda. To waloso nyaka dirisni. Yeah. Jikni bena winjo kiwacho mbele kanyo. Jikni nyaka pans matedo chapat mine. Waloso maber. Anything to do with steel and wood and metal, yes. Kidwaro to be mana Birunji General Works guys. Erokamano ahinya. To be tijni endi ng'ato nyalo biro mipuonje. Yeah. Ichajo fos inyalo konya mar mondo mi omi mor. Yeah, ntiere moko mwatimo mar konya ng'ato mondo Sambe oyud ka konya. Yeah, oyud ka konya konyre to be yeah, waparo kama in fact wan gi plan mar Nyasaye koketo mangima wakony mine. Yeah. Mine wa mang'eny kaluoka giwacho ni onge tich. Lakini still they can do even this. Ginyatimo mango be. Koro na waparo Nyasaye komiwa ngima moa zidi be timo shughuli wagi. Wanyakonyo mine moko kata yewuothiwa ma yewuoyi moko mondo giyud gima ginyalo timo. Erokamano kaka wacho ni nyalo konyo nyithiwa ma yawuoyi kata mon. Sani ng'eni corona nodonjo e piny moketo gik mang'eny, ji mang'eny owito tije. Koro gie thuolo ni endi inyalo yudo platform kaka ni wacho ni igombo mar ikony ng'ato so that you can be happy, to make yourself happy. Koro gie thuolo ni endi inyalo kata nyiso joneno ni gie thuolo ni endi nikech corona nowito tije mondo mi Nyasaye omed gwedhi. Bende inyalo yie mondo inyisgi ni ka ginyalo kelo nyithindgi gikel Birunji ka inyalo tiego negi. Nikech joma onge kata tich sani. Yeah, anyakonyo ni. Yes, iwacho kitegno ting'o kamera. Joneno malo tiyo intiere. Kari in gi nyathi moro mara nicha corona ogine okelo bi ka wapuonje mondo oyud tich moro monyati. Yes. Jogo tema neno wasani ne radio e TV mar Lolwe. Kin gi nyathi moro ma nyocha kata ng'at moro ma nyocha corona destabilize lado poteza tich. Unya kele karo kaka Birunji General Works. Wapuonje tich maber mondo go yud kaka nyakonyo. Yes. Erokamano ahinya. Miya siri mar dhi maber mondo ipuonje joneno kasto imiwa ni Birunji General Works yudore kanye Kisumu. Siri mar dhi maber azin gino mitimo mamiyo ohandi dhi maber. Gino matimo mamiyo ohanda dhi maber anya wacho ni being honest my client. Yeah, kakunyalre anahero nyiso client no kunyalre. To kwanyalo timo anyisi ka wadhi time. Yes. Erokamano ahinya. Honestly no semiyo funde mang'eny owito customer. To ka in honest, ageno ni kwatieko show ni kata program ni idhi yudo clients modhuro nikech honesty ema ji dwaro. Yes. Puonje joneno mar Lolwe TV e yor ohala, weche mag ohala motenore kaka ohala konyo ji kasto imiwa yor tudruok mari. Ananyanyiso joneno ni tich mora mora kwacha tich. Wanyatimo tich mora mora as long as in tich mamiyo Nyasaye mor. Wanyatime nikech kwatimo kamano nyagwedwa. Tich mora mora miyo Nyasaye mor onego watim. Kik wayier tich mine, kik wayier tich, kik wabed e dhoudi kwacho ni waonge tich. Tich mora mora ng'ato nyatimo mondo wayud kaka wanyakonyowa, to wanyakonyo kata jogwa mwadago e ot kata parents wabe wanyakonyo. Kata jogo man needy wanyakonyo. Yes.
Erokamano ahinya. Thuolo ni en yor tudruok mari kuma wandi ni yudore mondo watiek achieka. An nyinga kendo Inyawacho nyingi tiwacho nambani mar simu kasto iwacho kuma yudore. Iwacho gi English. Okay. Nambana mar simu ni malo kacha. It's okay. Koro inyanyiso gi malo kacha. An dahero nyiso joneno wagi te ni Birunji General Works yudore Migosi Junction e Kakamega Kisumu Highway. En kachiko junction kanyo ibo neno wa e junction won kanyo wan Mwandu museloso ng'enyo ko kanyo. Mwandu ko ng'eyo to oneno. Yes, ibo neno mwandu mwaseloso ko kanyo otanda maber. Joneno wa biuru te mondo une gik mabeyo mwaloso Kisumu ka. Wan yok wadhi lero gi nyiepo wan Kisumu ka. Mana Kasali kata Birunji. Yes, Kasali kata Birunji. Okay, mana kamano jera malo do TV ge thuolo ni aneno mana ka odiochieng' ma kawuono wachopo e gikono endi mar chenrowa mokwongo mar higa manyien mar warageruok. Ge thuolo ni endi tina wegi mago waromo ngeso manyien. Mane tai en an Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda